To seedlings makamago ji onego bed ni yudo kanye Dr. Orodi ka duoke twak okinyi makawo nikech ok en kata avocado kende en e pur wanyalo wacho ni e sector mar pur generally nikech oyudo ka jomoko adira ka gidhi kata nyiewo kodhi to ginyiewo kodhi ma ok ni kare ka isepitho to bang' thuolo matin tiyudo ka onge gimoro ichako ywak kothe mabeyo inya to kawuono kwa meja un avocado ber kiyudo kanye tere kaka benitiere kaka japur nyalo yango ni ma kodhi maber to ma ok en kodhi makare. Erokamano. Apana atema ne asira ne wach matin kanyo kakinyalo wanyalo ting'o wach mar avocado malo mana wach achiel adhi na duoko penjo mipenjo. Gima ber ok lombo ng'ato. King'iyo sectors ma Kenya ka joma iluongo ni yudhe iwacho ni ok ohero pur. Gihero tije apisi ma gibede to giwinyore ko. Gihero kama pesa nitie. Nikech pur machon ne onge gi pesa emomiyo joma yudhe ok ne dhi pur. To king'iyo sector mar transport mar apiko ng'ano mane ne opromote apiko mondo yudhe obed gi apiko. Gimomiyo yudhe tiyo gi apiko en nikech apiko kelo yuto mapile. Omiyo ber mar avocado gi pith yoyote ma Kenya kama kelo yuto maber en gima ywayo ji yie idag. Kidhi i flower sector ibiro nwang'o jok man kuro gin joma ong'eyo ni pesa ni flowers ni pidho maua. Onge ng'ama promote maua e Kenya ka lakini jo Kenya export maua. Omiyo avocado en mula. Avocado en dhahabu. Omiyo ber mare ema biro miyo ji biro donje. To ji biro donje ka gitugore. En ani sani to koro wachake nikech en gima ne pod opondo ni ji. Omiyo ka wadhi mbele kaka usebedo kaka thuolo mumiyowa sani Baelo osewacho ni waduoko nwero kamano ahinya. Kaka thuolo mumiyowa sani ji biro ng'eyo ni gini en gima timore. To ber mare ka wabiro chako nwang'o pesa nikech jogo man siasa ni machako timo harvesting ochako timo harvesting this year. Bang' higni 2-3 jogo mopidho avocado gibiro chako nwang'o yuto mabiro gi puothego biro moro ji to ji biro biro ka donje avocado. To ka waduogi penjo mipenjo e wach mar seedlings. Mokwongo avocado kidwa pidho ipenjori mokwongo ni pidhe nang'o. Nitie joma pidhe ka giwacho ni adwa pidho avocado mabiro tiyogo loso mo michiedogo mo mitedogo. Nitie joma pidho avocado ka wacho ni adwa tiyo gi avocado ka ng'iyogo chiro mar joma mine mohero gik mabeyo mag modhi mag wirrego modhi mag losogo yie wigi kod jogo mawacho ni adwaro loso avocado adwa pidho avocado kabiro losogo pharmaceuticals alosogo yiedhi ma dhano muonyo. To nitie jogo mapidho avocado ka wacho ni an avocado maga apidho ka ng'iyo nang'o adwa ni mondo atergi China, adwa ni mondo atergi Middle East, adwa ni mondo atergi America, adwa ni mondo atergi Europe. Omiyo kamitere avocado ema biro nyisi ama ema biro chuni mondo ing'e ni to kodhi midhi pidho cha en kodhi mabiro miyi olemo ma jok mipidho nolemogo biro dwaro ama biro chopo kiwango ma joka oyiego. Omiyo kipidho avocado mibiro export to demands mag export no malo. Gibiro dwaro mondo ng'e na avocado mipidho no akanye. Dan avocado ne en mane? Kwar avocado en mane? Wuon gi en mane? Min gi en mane? Nyamin gi en mane? Koro idwaro dache te. Gima dho ngere wacho ni traceability. Nyaka lul ng'any mare kama no aye. Koro mago nyaka idhi nurseries mobedo certified, mobedo accredited gi KEPHIS, mowacho ni jogi gin jok ma oyang nonego bed ni run a nursery to migi certification manyiso ni gin joma opuodh ni ong'e tije ang'o nursery. Ka jogo onge gi certificate tidwaro pidho avocado mar export kik inyiew kuomgi. Mano kende gima dwawachi. To king'eyo ni dwani pidh mar export many jogo ma nigi certified nurseries. Certified nurseries mag KEPHIS sani kaka ma watiyogo mawuok Eldoret no en mar Professor Kisinyo. Wasebedo kwa tiyo gi avocado moa JKUAT, wasebedo kwa ng'iyo avocado koa Isinya kod kuonde mamoko. Magi Isinya nengo gin malo
siling 400, seedling achiel. Kisinyo uso nwa gi siling 200, seedling achiel. Jekwat uso siling 150, siling 130, seedling achiel. Maogin certified nurseries. Kipidho avocado nidwa ni losa mo. Tibro chielo, jibro chiedo go. To koro mani nyalo dwaro avocado kamora mora nikech quality ma koro idhi ng'iyo kanyo en ni oil density ma oil ya avocado. Koro kinyalo nwang'o seedling mabeyo to pod bro chuni ni mondo ing'e seedling ber pod nyaka idog ang'o i certified nursery. But mag oil demand ma quality ok ni malo ahinya ka mag export. Kamano.